Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Omosinio yaure nyakoro mogo jwango kinyi neri maket kod Manyien kinyi matarik prayo kod auchiel dwe noero mar ariyo gana ariyo kod prayo kod auchiel nyakoro mogo jwang en chieng' tich ang'wen noero makende mabende wadendo ni Thursday gi dho Mbogo. Brendo yaure kinyi maket kod Manyien. Yaure. Erokamano ahinya. Agino ni room maber kinyi neri maket kod Manyien. Neno ka chieo makare ruoth orita ayudora odiochieng' ni makawuono. Odiochieng' neri maket kod Manyien nyakoro mogo jwang orwaki ni ywari machiegni Color TV osemana chake kogwen maket kod Manyien. Wabro dhi kod nyime kaka Nyasaye wang' ne nyalwa. Kata kamano yie mondo mwachake kod weche manyien mabende otimre e gwengewa e piny mangima kanyakla koda gwengego maoko. Brenda, chako na weche goyo maket kod Manyien. Ka wachako kanyo gi weche goeko mag siasa en ikweta mag duond buch siasa mar ODM ong'ere kaka Linda Ground odiochieng'no manyoro koro to wuok oko kendo singo ni gibiro neno ni oketi e tim mano girimiti mar NADCO kaachiel koda ka neno ni gitimo winjruok makare koda ka duond buch siasa mar UDA winjruok mabende koro to biro neno ni gitiyo kanyakla e wechego mag siasa. Jotlogo ne loso kamane gwengego mag Ragumo mayudore Kisumu East e kaunti ni ma Kisumu mana kaka ileronwa koda jafwambo marwa Justus Adoyo. Duond buch siasa noero mar ODM makoro pod dhi nyime kod chenro mage mag chwalo campaign mage mabende gitiso ni Linda Ground. Kabende odiochieng' eri ma kawuono duond bura noero ne oromo kod jokanyo mage ahinya te Kisumu East sub county Kisumu County. Romo mabende no yuorie kod jodito mopogore opogore mag duond bura noero mar ODM kendo ne gitwak e nyandho mag weche mopogore opogore. Migosi Tom Odhiambo Jenda en senator Kisumu County. Sema tunataka power, tutapata power. Bas. That is where we are and we must stay there. We will stay in government in 2027 and beyond. Now wamesema kuwa wamekupea ruhusa ya kuongea na UDA. Uongee na UDA kuendelea mbele tuingie serikali. Watu wangapi wanasema chair na party leader waongee na UDA? Nione hivi. Na sasa unajua mimi naona mkisema naona kuna watu watutam hapa. Hebu nione watu watutam hapa. Nione watu watutam. Bende Senator Jenda ne odhi nyime kod lero mokuom dongruoge mabende oganda jokanyanam oseyudo e piny owacho ni eri mar Kenya Kwanza. Muhoroni Junction, Mamboleo Junction Road. Serikali mweka bilioni 1 saa hii inaendelea. Phase 3 is almost complete. Phase 2 and 1 years inaendelea. Number 2 tunaona affordable housing hapa Kisumu. Makasembo, tumeona hiyo inaendelea. Mambo ya SHA inaendelea kuboreshwa ikiendelea. Si ndio mzuri? Watu wetu wapate matibabu. Kalandini kona ka George Road inaendelea Maseno 100 million iliwekwa pale inaendelea. Awasi Katito will be tarmacked. Iko kwa program niliona na hiyo inaendelea pia. Lakini ile muhimu Kisumu East Kibos Chiga Road iko kwa plan imewekwa again, kazi inaendelea under tarmac. Kabende jagoro yo makojole duond buch siasa noero mar ODM mano Mikae Catherine Omanyo ne olero ni duond buch siasa gino ero mar ODM en mano mabende nyakata e yo noero maratiro. This party is beyond an individual. And when our newest party leader says hatuwezi kuwa bila power, there is some weight in that statement. The party must have direction. Me today, my party leader is Oburu Oginga. And I will wait for him to talk. I will wait for some direction. Kabende Mikae Omanyo koro ne olero ni nyaka gidhi nyime kendo gichop kare lek mabende ogai machon migosi Raila Odinga yande ne go kotenre kod duond bura noero mar ODM. How can a true son, a true daughter of Baba now dance with the enemies who hated Baba and discriminated us as a region? You are not shareholders. Let us not forget
too fast. I am here to remind you of the agenda. What Baba began, even though he is gone, we still have unfinished business. Dhok mabende ne osir machiegni mokalo kod jakom maduond bura siasa no ero mana Mikael Gladys Wanga. Matters of youth empowerment. We have recently joined the president here when we were giving to our young people the Nyota funds. It is not enough. We will continue to push an agenda for our young people to have jobs, to have productive jobs, and to have money in their pockets under the 10-point agenda framework. We will continue to push for our women to have meaningful businesses under the 10-point agenda. We will continue to push for devolution to be funded fully under the 10-point agenda. Mikael Wanga bende koro lero ni kagibetie mesa kendo gitwako gibitwago weche gi kendgi to gibitwago e weche go eko mag dongruok kanyakla kod dwaro mag ojende pacho kaindi. We have no regret for being part of the broad-based government. Hatuna regret yoyote because we can see the results of it. And moving into next year, we will strengthen ourselves as a party. We will continue with our grassroots meetings. We will continue to work in our polling stations so that our party is the strongest and the largest south of Sahara and north of River Limpopo. Mano e kaka liet mar siasa dhi nyime kod idho anyate pacho kaindi e skul primary mar Agumo maidore Kisumu East Sub County e Kisumu County. Jodito go ekono otorore malich mokalo kane gisingo ni gin kaka jokanyo e duond bura no ero mar ODM gibro dong kendo gibro ngirore kanyakla. Nekala TV koke Kisumu County and just Brenda mane kaka weche ne chalo Ragumo. Yes. Winjo ka jodito go eko twerore malich mokalo. Ka giwacho kanyo ni gipro keto maino margi biro neno ni giketo e tim the 10-point agenda. Yes. Mondo mi one ni ujiri yudo tich. An wach mana winjo kanyo maduong' mabe samoro kane ka piny wacho kete tim kabisa. En wach mar chulo jogo eko mano hinyore kinde ng'anyo. Ma wach mosebedo kinde ka kinde. Badhe ndalo moko nano ka familia mag jogo nowuok oko kane ochako bago ng'anyo. Kang'ini nodhi nade no chako bagi oketgi kanyo. En ang'wench ma samoro gi bago to kapo ni chopo kama to be piny owacho oduogo bolge bolanya kod mojwang. Kopogore kod mago wa wuok e kaunti ma Kisumu kendo wago ng'wech nyaka e kaunti nero ma Kisii kama lipot koro yango ni riwruok no ero mabende sani koro pingo malich mokalo piny owacho medo tele gi koda migosi Rigathi Gachagua Kalonzo Musyoka e kind jodito moko mathoth koro nodhi nyime kod chwalo kampen magi mag sundo malich mokalo piny owacho mapacho kaendi mabende otele koda migosi William Samoei Ruto. Jodito go eko wacho ni piny owacho ni eri onge kod thoche mar biro neno ni otero nyime dwaro mag oganda jo Kenya e pacho kaendi mangima ka bende sani koro gisundo ni oganda jo Kenya koyie to biro wuok oko gole telo migosi William Samoei Ruto kaka jatend piny owacho mapacho kaendi. En weche go eko ma samoro ko osebedo ka dhi nyime kod oganda go eko bende wuok e duond bura no ero masero piny owacho ka moting'o UDA kanyakla kod ODM mabedo sesiko kaneno ka gima riwruok no ero makwedo piny owacho osebedo mana ka thuo jopiny kanyakla kod piny owacho mapacho kaendi. Kama kaka weche ne chalo e kaunti no ero ma Kisii. Kila mtu ako na uhuru, hata wao wako na uhuru kufanya siasa yao ya vyama vyao. Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikuembo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake, waumize wamama, waumize watoto. Wewe huna adabu, unachaguliwa na watu ya Kisii siku kubwa ya ndugu yako akifanywa mfalme wa Bogusii, unapanga wakora kuja kupiga ndugu yako nyumbani. Hiyo damu ya watoto wa Kenya haiwezi kuwa ilimwagika bure. Tutahakikisha kwamba haki inafanyika. Haki kwa kila mwananchi wa Kenya, haki kwa mtu wa Gucha, haki kwa Mkisima yale alipo. Bende ka waduogo e kaunti ma Homa Bay to eni jonyuol jopuonj koda ka jopuonjre ne obedo koda ka mor malich miwuoro mano e skund primary mar God Jope ma yudore e Lambwe e kaunti ni ma Homa Bay mathoth kelonwa koda jafombo marwa Jennings Ochieng. Ne en mor gi ilo e kinde ma jopuonjre ma ochando e sikund primary kod JSS ma God Jope ne oyudo uniforms manyien kowuok kuom alumni magi ka gilero morgi e yo machalo kama. Amotino Patience from God Jope Comprehensive School, the president 2026. I'm in grade 9. So today I'm very happy with our alumni for the good work they have done. I'm just urging them
to tell other alumni to do the good work. I'm very happy for this day. May you be blessed. Inga Bradley Onyango, I work at school Oboke Comprehensive School, grade 9. Amba mor gi kuma setim no kawuono jopuonje be. Oya chamana biscuit sani. Amor nyithindo moko boyieng'. Amor agombo nyiso ji duto be manoko kanyo. Bedu nyithindo man gi luor kaka wambo puonjwa kawuono, wabedu nyithindo moherore mana kaka jomoko, waher jowetewa. Erokamano. Jonyuol bende mane nyithindgi oyudo kony machalo kamano bende ne ok owe chien e morno ka gigoyo erokamano ne jopuonjre mane osomo kanyo chon. Agoyo erokamano ne grup mar alumni kuom kony ma gikonyowago. Akwayo ni mondo ka Nyasaye oyie to Nyasaye omedu teko kendo bedo mijing'o. Umed timo kamano to un bende wegi ubed gi konyruok magu ma unyalo neno go ber. Nyasaye mondo konyu kendo telnu. Umed timo kendo kamano ne jomoko kendo. Ang'e ok utimo ni ok wanyal, but utimo kaluwore gi kuonde kumwayo, duoko lwetu kuma nuaye. Udwa nyiso lambwe ni kae kama nuaye. Koro nyithindo bende masomo mondo obed gi teko mondo chieng' moro gimbe gitim kaka utimo no Nyasaye. Adwoko erokamano ne Jehova Nyasaye kuom gima neno. Gimotimore amor gi chunya kendo nonego awuogi to kawuok. Gima utimo nyithi mon wetena Nyasaye mondo obed kodu. Sikul kuom kony mumiyowa kawuono. Mad Nyasaye bed gwedhou joma okelo kendo Nyasaye omiu ngima. Omed gwedhou kuom gimutimo, omed gwedhou nyaka dala kumuaye mondo chieng' moro chak utim ne joma chielo. An kaka jakom iluonga ni Paul Onyango Juma kendo an jakom mar jonyuol e skul mar Oboke. Omiyo amor kodgi kendo wasewacho kodgi ni wabiro riwore kanyakla achiel kaachiel kod joma pok obedo e grubni. Wadwa ni mondo obed e grubni mondo mi Oboke ogere kokalo kuomwa nyithindo manosomo Oboke. Jopuonj e skulno kotelnegi kod jalup japuonj maduong' bende ne opako konyo nogono ma giwacho ni dhi bero ngima jopuonjrego. Adwa kawo thuolo makende mar goyo erokamano ne alumni mar Oboke Primary kuom kony mwayudo kawuono mag lewni ne nyithindo mochando. Wan kaka skul wadwoko erokamano ahinya an jojo oko deputy teacher mar skul kendo wageno ni ma ok mokwongo grubni pod biro timo madongo kendo wakwayogi ni kapo ni nyalo porginigo kata mana klesewa pod ok ni kama ber ahinya wakwani mondo giwuog oko mondo wager skul mondo skul odhi nyime. Wagoyo erokamano ahinya mad Nyasaye gwedhu. Kawo thuolo mar goyo Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono mane wayudo kane alumni mar Oboke Primary School notemo matek molimo skul gi mich machalo kaka uniform kendo gimiyowa refreshment bende gimiyowa kendo gi encourage wa kabisa ni mondo wati matek kaka jopuonj nyaka jonyuol bende uti matek nyaka nyithindo te. Wakawo thuolo mag goyo negi erokamano kuom tich ma gitimo maber kendo wamedo jiwogi ni gidhi nyime gi tijno ka gikelo jowetegi mamoko kanyakla mondo gweng'gi odongre. Inga Madam Raduk, apuonjo Oboke Primary. Amor gi gimotimore kawuono kendo agoyo erokamano. Otherwise, I'll appreciate if they will do more next time to the learners by giving them some academic materials. Otherwise, thank you. Jopuonjrego mane osomo kanyo chongo bende ne olero gimomiyo ne gichako chenro mag chiwo kony machalo kama. Achiel kuom the alumni mag Oboke and the same time an achiel kuom staff members mag Oboke odhi kae nopuonji. Goyo erokamano ne wan kaka jo alumni mano biro gi paro mar miyo nyithindo uniform manyien. Kokalo kuom ma nyithindo dhi gain self-esteem ma positive kendo kata performance biro bedo enhanced towards the positive direction. Chako group 2023 and so far wase support gik mang'eny community wani. We started the group also to give back to the community and kawuono waneno ni ne ber mondo mi watwang' ne nyithindwa school uniforms nikech iyudo ka nitiere nyithindo moko ma girieke school lakini jonyuolgi are not capable mondo mi ong'iew negi school uniform. Koro waneno ni mondo at least wa raise self esteem margi mar
twang'onegi uniform. Nwatwang'o uniform mang'eny and agoyo erokamano ne alumni group kuom golo pesa mondo mi nwatwang' ne nyithindo uniform. Wagoyo erokamano maduong' ahinya na alumni kuom tich maber ma gitimo wan jogodio. Kaka japuonj an achung' ne jopuonj e board. Wagoyo erokamano maduong' kik ulal duogi mondo ulok face mar Godjope ne ber to dok piny matin. Ulok no face mare mondo mi Godjope onere kaka Godjope machon mane lich sa 8. Jennings Ochieng, Color TV. Kopogore koda mago mbele notimre gwenge gweko iluongo ni Godjope. School primary ma Godjope. Kanyo neno mbele nyithindo noyudo sir kotenre koda nyithindo gweko mosebedo kakale matek malich mokalo. Kendo en poch gi pak ne jogweng' kanyakla koda migepe manoriwre marano ni konyo chopo ne nyithindo gweko. Kopogore kod mago nyakol mag jwang' waringo nyaka e buore Nairobi od yalo bura mamalo. Kanyo neno mabende koro report yango ni bango e kogno kaka jakom noero kata jambete noero mano mar UNEP mano Mikael Aida Odinga gikone to koro od bura mamalo ne opuodhe ayanga kaka jambetre e kom maket kod mano. Nyasi mabende ne obagi od bura noero mamalo mabende ne oterne koda speaker mar od bura noero ne oyango ni Mikael Aida oromo malich mokalo kendo bede kom noero kongirore kanyo mabende jo od bura no miye poch kod pak kotenre koda sitho mar mabende no sidhe odiochieng' noero manyoro kama kaka weche ne chalo e od bura noero mamalo. I now put the question at order number 8, which is that taking into consideration the findings of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Relations in its report on the approval hearing of a nominee for appointment as permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program laid on the table of the House on Tuesday, 24th February 2026, and pursuant to the provisions of Article 132(2)(e) of the Constitution and Section 3 and 8 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act, Cap 7F, this House approves the appointment of Canon Dr. Ida Betty Odinga, AGH, as the permanent representative of the Republic of Kenya to the United Nations Environment Program. As members of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? Jood burago bende ne odhi nyime gi pako malich mokalo mama Ida Odinga ma bende koro to giwacho ni osekonyo malich mokalo e migepe mopogore opogore e pacho kaeri ka bende koro to giyango ni lemo makamano biro kete e ondamo manyime mar neno ni omedo kelo ber e pacho kaeri mana kaka mosenindo migosi Raila Amolo Odinga yande ne otimo. Honorable Speaker, I rise to talk about Canon Dr. Ida Betty Odinga on her presentability. Not only taking care of men, but there are some men you can take care of them and they don't take care of you. So which means in the family of the enigma who passed on, it was a two-way traffic. That is why His Excellency, the late Dr. Raila Amolo Odinga, passed on when he had a woman, not women. A woman, not women. Number two, Wanjala, just relax. Number two, I want to say that as women, I inclusive, Honorable Speaker, the presentability I'm talking about, I can demystify in terms of her intellect, how she presents herself. Go to her house, how she even prepares food. Look at her total dressing. Look at her words. She doesn't dig the words. She talks with calculation, with a lot of psychological influence and intelligence. And that is why I want to say that when she's going to present and represent this nation, we have just gotten it right. That I know at times we women, we are being mistaken for jealousy. That women are their own weapons. Look at Dr. Ida Betty Odinga when we lost our enigma. She gave this nation the ample time and freedom to mourn Jacob Baba. May his soul rest in peace without limitation. I want to say that she is the patron of what is known as the story of the daughters of the lake. I want to say it is called Sigand Nyinam. And I want to say that women in this nation must recognize, must respect Dr. Ida Betty Odinga. This far she brought us, we must reciprocate. Let me also thank Mama Ida Odinga for accepting
this nomination to serve the state. We have very many people with the qualifications, with the gravitas, with the dignity, with the grace, with the poise. But Honorable Speaker, you see them loitering outside there instead of giving themselves to serve, the nation in this capacity. The nation called Kenya is going to be a big beneficiary of this. Honorable Speaker, and let me, Honorable Speaker, agree with everybody who has spoken that we are approving a great person and a lady of impeccable credentials. Honorable Speaker, looking through her CV, I noted that Dr. Betty Odinga has also served or has experience in international forums, and therefore sits at a very pivotal position today to serve in this diplomatic role as our permanent representative to UNEP. And she has experience in international forums such as the UN Commission on the Status of Women, and this has very well equipped her to serve in the position that she has been nominated in. Honorable Speaker, let me not belabor what has been said of Dr. Ida Odinga, that she has sacrificed for this country. And that sacrifice cannot go for nothing. And I want to agree with Honorable Junet. It is not fair that you demonize people on the basis of their names or the places where they come from. And that habit that is there among us, a few of us as Kenyans, should come to an end. Because Dr. Betty Ida Odinga, Canon, has served this country through the service that Baba Raila Amolo Odinga served this country over the years in her own way. And those who have served with her in ODM or under the tutelage or under the stewardship of Raila Amolo Odinga can attest to that. And even those of us who have never had the opportunity to work with or in ODM can see it from where we are. And we have seen the sacrifices that this lady, this great lady of our nation, has offered to this country by serving not just her husband, the party, and the nation. True, as has been said, she left public service as a teacher who had served diligently in the teaching profession, but she never stopped serving the people of Kenya. Kumachielo bende jatend piny owacho mapacho kae ni Migosi William Samoei Ruto nodhi nyime kod nono chenro go eko mag dongruoge mopogore opogore e kaunti nero ma Nairobi. Dongruoge go eko mabende ichwalo kanyakla koda piny owacho nero ma Mali tich achiel koda piny owacho nero ma kaunti nero ma Nairobi. Ruto koro ne opako malich mokalo mokuom dongruoge mabende e kaunti nero chwalo mabedo telne koda Migosi Johnson Sakaja kanyakla koda jatelo nero mar Wakeini makono mano Mikael Esther Passaris. Ruto koro singo nego na jo Kenya ni piny owacho mare biro dhi nyime keto maino mar biro neno ni dongruoge go eko ochwal ne oganda jo Kenya ok Nairobi kende to tung piny Kenya koni kod kocha. Mimi nafurahi sana kama rais wa nchi hii kwa sababu Kenya inaanza kubadilika, na inabadilika kwa sababu ya ile mpango tumeweka, mpango ya kuimarisha uchumi, mpango wa kusomesha watoto wetu, mpango wa kuzalisha chakula, mpango wa kuzalisha ajira kama vile tunavyofanya katika hii kiwanja hapa leo, kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata riziki. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo wale wananipigia makelele, wanazunguka, sijui Kasongo, sijui one term. Mimi nataka niwaambie, my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu humundu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakazi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Mimi nitakuja na affordable housing. Mimi nitakuja na mambo ya uchumi. Nitakuja na vile tumesomesha watoto wetu. Tutakutana kiwanja. Hawa wa Kenya ni watu wako na akili, watachaguana na watachogoa sisi tuende mbele pamoja. Rais wetu ako na mpango. He's a man with a plan and a purpose. Ni kweli? Wangapi hapa mnafurahia kazi ya rais wetu? Mukiona. Your Excellency, don't mind what anybody says. This is the way to transform our country. Hawa vijana mwaka uliopita walikuwa hawana kazi. Sasa wamepata kazi. Na kazi itaongezeka juu wengi bado wako kwa dimanga kule nyumbani. Aya Kanairo!
oye! Vijana oye! Asanteni sana. Hawa watu walisema hii mambo ya housing ilikuwa ni kipindi. Hapa ni kipindi ama ni kazi? Ni kipindi ama ni kazi? Hebu nione wale wanasema ni kazi ya rais. Nikimalizia, hawa watu waliwacha debate ya housing because they know your excellency it is working. Wamekimbia nyuma ya tent. Waambieni warudi kwa tent. We want to discuss housing, mambo ya kazi kwa vijana. Sasa wanalipa karo, NIH wanajilipia kwa sababu ya mambo ya housing. Mimi nataka kusema niko kwa komiti ya housing na sisi tunaunga rais na ile kazi anafanya. Mimi nataka kuambia hautukati ile mkono ambayo inatulisha. Tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima. Neno kati chigore ibore Nairobi. Neno Mikael Pasaris kanyo. Aneno ka Mikael Pasaris ni kanyo. Yes. Kaunti no ma Nairobi. Wageno kanyo ni chenro mag dongruok dhi bedo makare. Kalori gi winjruok mancha kero keto kanyo gi Governor Sakaja. Iwacho ni nitie other functions mabende koro ne Sakaja odhiro ne piny owacho mamalo. Oting'o kanyo chenro mag pi. Yes. Oting'o kanyo loso dudu mag minyaga. Oting'o kanyo chenro mag stima. Jarubura ma Migori Mikae iluongo ni Fatuma Full Network ne okwayo sirkand kaunti ma Siaya ni oyie chiw functions ma Siaya be odhi national. Gidiro rengo. Aneno ko rengo kutima kare. Aneno ko rengo dhi ataro kotenre koda dwaro monego bed ni ketone. Okang'e ni pache nang'o nyakwar Mwajwang' kamoro amora ma intie be ineno ka Siaya bende owinjore odhir ne piny owacho mamalo. Functions mag County Assembly ma Siaya gin mago bende owinjore odhir ne piny owacho mamalo koso pache nang'o nyakwar Mwajwang'. And then ing'e makamu. Logo ni woda sere no timne gicha ondik ne Oboke awinjo ni nyoro kaime kama ne wanti an joka winje odhi marach ahinya nya kidek na chopo molewo matin ragumo lakini en budho maber mano bagi koda Duond Buche mar ODM hotel gi koda Mikael Gladys Wanga ana jakom mar chama mar ODM owacho ga ni chama no otimre na East Africa nang'o Wene chama kende ma mong'ere. From Todonyang to sijui nyaka kure. Yes. Okay. Warito neno? Warito neno. Anyway, ODM nyaka tim gimoro. Okay. Kapod gidwa ni gi-maintain bergi no. Exactly. Kata nyinga no. Budho ng'eyo mainya mwalo ragumo. Iluongo ni but gweng' moro miluongo ni Jerusalem. Yes. Iluongo ni Ofunyo Jerusalem. Ofunyo Jerusalem. Joma beyo kabisa jo Ofunyo. Kona sekale. Jomwero Yesu. Yawuoyi moko mandalo moko na winjo gani. Jogo beyo. Jogo beyo. Korgi madongo. Korgi ng'a dunya. Mano dhi en makoro awinjo no manyo kom MP. Okay. To nye awinjo ni Nerea mabede deputy speaker ma Kisumu County kanyo chung ko omiye furudut no wuogo microphone. To wacho ne adui ni in jogi koneno kori to gi pama ndwa thalogi. To ando kaka ng'ama miyo ka ginena to ng'ina dwa ogi. Ng'ene dwa ogi. Joma miyo ng'igi hocho. Mane kaka weche ne chalo Kisumu East nyagwaro Mwajwang' chiegni Roma nyoro kama notele koda Mikael Gladys Wanga romonero mar Glinda Ground Kisumu East. Kata kamano weka wawere gi wach makamu mosiepi. Kisumu County nye onge romo. Jotelo mowuok e county ni ma Kisumu. Mana kowe speaker. Kod few MCS lakini koro executive anege kwepo. Ok gichopo. Why parana? Because dibe ni gine mwananchi kon. Kuro to gionge. Number 1 maybe ne Gidich. Assumption. Number 2 ne okoluongi. Maybe no ko watch negi. Yes, no ko watch negi. Ni koro wabiro Kisumu ka. Which I know they were told. Kechange ni mondo mi Mikael Gladys Wanga timbura makamano Kisumu County. Yes. Nyaka negi layas. Nyaka jotelo ma Kisumu County negi. Nengi. Second, MPs ni onge romo. Kata chiel. It maybe nyalo pero ni nitie gimoro ma serious ma dhi nyime county ni ma Kisumu samoro jotelo go no dhi. On MPs to then there's a proceeding
Parliament. Nyoro was on Wednesday. Of which Manyien kagi ya od bura. Yes. Koro nitie proceedings manyedhi nyime. Kata kamano nitie romo odiochieng' ma kawuono mabende otelnegi koda jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. John Mbadi odiochieng' ma kawuono Tomboya Labour College. Wara Tomboya. Saa kwatika ka. Saa 4. Wan Tomboya. Then Joahero bende un kod wendo. Iluongo ni won dola. Won omenda. Won omenda achiel no. Limo Wahero. Bang'e to Nyakach. Yes. Jakach sub county bendi pogo basari kawuono. Okay, kodi ng'e mano? Ang'eyo. Aduma uno wuor owacho ni nyithindo nyaka som. Nyithindo som. Bedwe pogo basari sama ber. Exactly. Kaluwore ni 1 week mbele ka eri nyithindo mang'eny dhi kwamo kokodok e skunde. Nyikal be nyoso pogo mare nyocha. Ni neno? Weche manyien. Yes. Kamano. Jokoro mago jongi kanye mochopogo mi weche manyien bende ne omolonwa kinyiniri market kod maendi. Iluonga ni Justice Adoyo antie kanyakla koda Brenda Agenyo. We wakaw yo machok waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho,
warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Oyawre kendo etel ni mar ariyo nyakoro Mugajwang kanyo no ero mabende oganda cruiseru kamoro moro magintie Brenda. Wengewa ni jichio makare odiochiengni makawuono. Exactly. Ingeni mondo mi dhi nindi gik mang'eny wacho ni timore otieno ka. Exactly. Kichiewo gokinyi miyudo kingima kendo ichiewo makare. En moro maduong'. Tigone Nyasaye erokamano. Kabisa. Okaen runade nyakoro Mugajwang kamoro moro mintie obed ni entie wuotho gik Mbwalo Migori, Todonyang, Todonyang kuma nitie. Migori County. Koso Kisumu County. Todonyang Turkana. Turkana County, Todonyang. Mano pok awinjo. Todonyang. Wach ni Todonyang. Todonyang. Exactly. Todonyang. To wuotho gi? Wuotho gi chato ni Migori. Migori ting'eyo. Migori to Abimbo. Abimbo. Siaya. Abimbo no pok awinjo. Abimbo ni Siaya. Kumi kunye gold. Kama gold nolale gi ng'ato mane many dweche adek. Abimbo. Good morning, Jo Abimbo, Jo Siaya County. Chiwo nade? And then Jo Ramba. Kumi kunye gold. Kama nitie Ramba Boys. Ni Ramba Boys. Oh, Ramba Boys ting'eyo. Ramba Boys ang'eyo. Oh, that's good. Good morning, Jo Rarieda Sub County, Siaya County, Jo Ugenya. Uchionade. Ugenya Simur Kubiero. Jo Bondo. Ugenya Mur Malanga. Alego Usonga. Ugenya Pap Nyadie. Alego Usonga ni machiegni marom nade gi Siaya Town. No, actually, don't get part of. Empty my Alego Usonga no? Atandi. Kor en within. So en within. En the area MP. Ineno kaka wantie gi Joshua Dongoron, kaka MP ma Kisumu Central, kaka wantie kod Atandi. Okay. Then you know Atandi Meli onge side mirror. Bisen no side mirror man Meli dir. Onge side. Josia wagino no chiemo maber. Kata kamano Josia gi kod Ramokalo not kotimo maber ne woman rep margi. What is really happening? What was as a woman? What do you think? Was that good? That was not good at all. But if the Nini is not Nini for people. Samoro bende tije okolera ahinya. Tije Obama na wach ne jopiny. Dak barani kuchiwo to siasa manono. Emogoyo. To samoro tije okobera ahinya. Jopiny no mise nang'o? I think ni onego go kwan koro diriyo. Kama intiere kapok go kwan to nyaka ochako go kwan kendo koro diriyo. Iluongo ni Christine Ombaka. And thuolo modong' ni eki Christine Ombaka can do something ma change. Jopiny no kone ni tawe. Romo magala moro. Okay no. Ageno nuru maber Josia kamoro moro monti nikech une manyichu bedo kod Linda Ground. Linda Ground. Mona inji. Linda Ground. Nyene Kakamega. Kakamega. And then nyoro nyobedo kod Linda Ground kendo Kisumu. Jo Kisumu East, good morning. Nyo bela Linda Ground. Mana matin. Mili machalo matin. Nyo miege iluongo na jieke. Giwinja ne mana kako chalo. Ndes ne giboyo. But anyo ni Linda Ground koka biro negi mapek. Exactly. Mapek kabisa. Jo Moroni Sub County ageno nuru maber. Jo Nyakach Sub County Joseme. Jo kure gendo? Jo Kisumu Central. Kisumu Central. Chieo nade. Ogeno nu chieo maber. Mano koro chuny boma kabisa. To uno wil gi jodala? Na wiyo kunya wil gi jodala. Ok nyalre. Jo Homabay County. Wacha katika Suba North. The county of endless potential.
Wakeno ni girumo ber. Gichiew makare. Pok winjo wach moro kowuok gwenge mopogore opogore but ka nitie to wadhi winjo mbele kaeri. Tie bwana moro Migori mosigo gomani bye. Bye. Ochilo bye. Chibedo chilo. Chilo ngato. Good morning. No, but everybody is pushing on their end. Wayienegi. Ngata ywa kore. Ywa kore odhiadhia. Ochilo ywa kore. Nyamita boti mango? Ywa kore. Ywa kore. Masara bende ywa mana gimo. Masara be ywa mana kore. You know, at the end of the day, jatelo maber will win. Exactly. Jopiny ema biro yiero. And we hope gin ginyalo ywa korgi ma giywa. To nitie kama ka gichope to koro gibolo na jopiny ni panga. Make decision. To make and we also hope the elections will be free, fair and transparent. Exactly. Koro kanyima koro the rubber always meet the road. Exactly. Otamre bedo free, otamre bedo fair, otamre bedo transparent. Un manyo untie kanyora winjo ni nitie omenda makore lach bane oketi ne manye IBC dwaro. Awinjo ni mar chai tu. Chiemo. Yando ketnegi 41 billion monego beni gitiyo godo. But gidwa no medo chop nyaka 63. Kata kamano jod bura no dagi ni tawe. Pesa msemiu no pek kabisa pek. Okenyadre. Nekromogo kinyi makawuono. What do you think? Onego medegi. What was the money for? Madwol madhi tayo chenro ma. What was the money for? That's a big question. Giywak ni maybe kaluwore gi preparation magitimo gik ming'iyo kawuok e pinje maoko mibiro tigo de weche go mag procurements and whatever ni omenda no tin to jod bura bende wacho ni ne gikawo omenda ni gimiyo pek gik mar unnecessary. Yes. Gik manigi nengo. Gik maonge nengo. Gik maonge giwacho ni IBC o misplaced priorities. Exactly. Okay, good. Gikawo omenda makore lach gimiyo gik mar unnecessary. Kaka kota chai gi chiemo awinjo ni mane giketo maino. Magiketo maino ni nyaka gichi. That's a way of stealing from public coffers. And then now gidwa ni mondo chako omedi gi pesa maluore ni kaluore gi budget maginoro nyiso ni they are misusing money. Koro jod bura no dagi mano ok nyalre. Nyakar mogi mapiyo wang'e ni to weche magi mantie Oboke ni ma Daily Nation ukinyi ni market kod mind iluonga Tia Sasa Doyo. Kachiel koda kan Brenda Agenyo. Mano nyiso ni kaponi kod kiriwri kod orwaki ni machiegni orwake gi lwedo ariyo. Mkono miwili. Janeno mar kalati. Kwa moyo mkunjufu. Yes. Itenero mokwongo en kanyo ni bribes to clear rogue doctors. Ultimatum, the medics union has demanded immediate dissolution of the council. Yes. Piny kanyo wacho nang'o? Piny kanyo wacho ni the Kenya Medical Practitioners and Dentist Council is tasked with carrying out impartial investigations into complaints of negligence following the death or maiming of patients. But the regulator is now facing accusations of demanding bribes with errant doctors who play ball getting away with a slap on the wrist as families are left to wait for elusive justice. Mago yoro ko kuma sani koro se chako mienje duol no rum mabende kido ne ratiche lakteche pacho ka indi KMPDU nyakor muga jwang kanyakala koda pinyo wacho ka uthuno malimbo no misom report market kod mano ite ma riyo kanyo en weche go kuma KMPDC kanyo ka report wacho kanyo ni an 11-minute audio record which would confirm that the very institution tasked with protecting Kenyans from medical negligence had put justice on sale. Started to circulate on WhatsApp. Macho ni nitie ng'at ma bagen kod ngima jopiny kata jotuo nyaka jwang iyudo ing'e gimokelo wach ni te nitiere CEO mar od thieth moro ne en county manager Mombasa or Kilifi manyocho chungi e tich. Yes. Kaluwore ni lakteche ywak ni od thiedhno osekoso yedhe, osekoso equipment minyalo tigo de chenro go mag thieth ma jatuo moro no dhi mowito ngimane e yo ma ok owinjore. Sekelo ywaruok kabisa. Report ma kamano lak nyaka e bath iteni eri mar adek nyakor mga jwang bath mar adek kanyo en weche mag JSC wacho nang'o? Name 6 applicants in Supreme Court
judge race. The Judicial Service Commission has unveiled the 6 applicants vying to fill a vacant Supreme Court seat. Report makamano ntie ite mara dek thuolo mari mondo mi nono wach makamano nyako mongajwa. Ite mara ngwen wan kanyo gi safety, equality, fears as schools overflow while others are under enrolled. A principal of Cluster 1 Senior School, formerly known as National Schools, have been accused of admitting learners far beyond their declared capacity, raising concerns over their safety as well as the quality of education. Iwacho ni skunde madongo mapacho kaendi mabende chon waluongo ga ni national schools. Sani koro nyobo koreo kawa nyithindo sie pop. Gikaw nyithindo mang'eny kabisa. Moingo kata teko moningo beni gikaw. Mabende wacho ni sani koro giwe skunde matindo C4. Odong nono. Sani ka koro dawa gionge kod nyithindo. Gionge gi jopuonjre moro. Ng'ama kudwa ni nyathini odhi national school. Everybody wants their children to go to the best school. Anyway, that was just our bit. Negora mukajwanka thuolo mari isom weche motenore koda somo goeko iteno ero mara ng'wen. Ite mara bich. NEC to now print national exams locally. The Kenya National Examination Council, NEC, is set to print national exams examinations locally for the first time, ending a long-standing practice of outsourcing the task to firm in Britain. Hey, kwani wasebedo gamana kare exam Britain printed Britannia. Kata maniti moja. Printing of exams. So angomi wan makwa ma internal kani printing school. The examination have been in previous years been printed by a firm in Britain. In Britain, Inyaka thuolo mari mondo mesom report market kod mano mondiki report market kod mondi kod jadolo Alex Odhiambo. Alex ni alonga ni jadolo. Learners at Manyata Primary School in Kisumu County during the Kenya Primary School Education Assessment on October 29th. Ichamano go kanyo kod Jefombo Alex Odhiambo. Mano man Nation Media. So mweche gikoma penje iteno ero mara beach ite mara uchel. Itemara uchelo wankanyo gi opposition leaders vote to remain united. Opposition leaders have resolved to remain united in the quest to send President William Ruto home in the 2027 poll. The leaders pledge to set aside their differences and work together to achieve their goal. Their goal is to not remove, one inch. To remove Keruto. Exactly. That's the only goal. Mane no kagin waro. No mane mawashka nigintego. Their goal is to see the only song they sing. International Women's Day. Hallelujah. International Women's Day. And Benganya. The Autolo Mari Mono Misom. One thing the Kwangi Mago. International Women's Day. Ite Mara Bironya Kolmugajwang is Uhuru Ruto Season 2 fallout unfolding ahead of 2027 election face off. It's a question. Is Ruto Uhuru Season 2 fallout unfolding ahead of 2027 election face off? Like there is fallout between Uhuru and Ruto at Sanieri. So ngato penjo ni Season 2 makendo gichagi fallout nieri. Ntika kodi interfere gi 2027 general election. Pak josomo ki pajo ndiko ntie kanyi bro somo kotede koda penjo maket kod mano. Editors decry shrinking media freedom in continent. Watching Africa to African editors are demanding the release of all imprisoned journalists, even as they flag the thinning media freedom across the continent. This comes as they cry fall over what they term problematic trends of lawfare, where the law is weaponized against journalists. Kauli potuno ero kwenye non itemara biri. Itemara boro enwechi kutende koda judbuna mapacho kaini. Why MPs have stalled IBC's tower plan? Yes. What money wani kocha? Mane what money wani kocha kanyoni for the past 8 financial years, the Independent Electoral and Boundaries Commission has consistently
requested 1.5 billion from MPs to build Uchaguzi Center. And the story has not changed for 2026-2027 with the commission once again pleading with the National Assembly Justice and Legal Affairs Committee on Tuesday to intercede on its behalf with the National Treasury in order to secure the funding. Some report makamano nyakoro mgajong ite maraboro lendo mopogoro chakre ite no elo maraboro piny kanyo gi nyime nyaka ite malo chiko ite marapar. MPs raise concern over hotel near Nakuru State House. Hotel otemo jor bura nade. Makiani hotel ni The State House controller directs to stop construction of high-rise buildings near State House Lodge. Okay. High-rise. Igere but State House. Nginyalo neno jatend piny owacho ka okdwar buildings modhi malo. And by the way nani hotel and you know State House onego beni bedo kama is very private and secure. I support that. Oh, is it right now? Kabisa. The construction of Enka Hotel near Nakuru State House has raised questions about its ownership, authorization, and national security oversight. On Tuesday, MPs were baffled on how the 250-bed capacity hotel, now about 90% completion, was approved, and construction near a sensitive government facility without public disclosure. But Erika cannot check gero teni. Makoro rumo. Jomonego wapenje mapenjo. Jomonego That's the funny part of it. MPs. You're the one we need to ask. Nito unu mworo no. One Kisumo. Yes. Jamanina ODM, why we remove Sifuna from position? The ODM party has formally explained its decision to remove Nairobi Senator Edwin Sifuna from Secretary General position, citing months of miscommunication, skipped meetings, parallel political initiatives, and public statements that spewed confusion. Gila roka nyigi momiyo negi gwetho oko Senator Nairobi Migosi Edwin Sifuna kaka jagoro mungirore komano mar ODM nyakoro mojwan. Ite mar apar kod achiel gin lendo motim kod county no ma Siaya nyalo ko thuolo mari mondo minon to gin lendo mag ite mar apar kod ariyo wan kanyo gi patch jondiko kanyakla kod patch josomo. Yes. Sifuna must seize Obama moment, awaken Kenyans. Gipime gi Obama. Sifuna kore pimo gi Obama mwenyewe. Which Sifuna is this? I don't know which Sifuna they are talking about. And then Obama donje kat Sifuna kaeri. I wonder. Okay. Thuolo mari mondo minon kaka Obama donjire kod Sifuna kata Sifuna donjire kod Obama. Ite mar apar kod adek nyakoro mgajwang en kanyo goro mar cartoon. Goro mar cartoon. Jalonye weche mar cartoon. Ang'o mineno? Goro mar cartoon ite Kenya Kwanza dhiro ng'a. Kenya Kwanza ng'ato gwe tiel. Rigathi Gachagua ose vunja Kenya Kwanza. Ineno gach Kenya Kwanza kaka Rigathi Gachagua oseting'o tiel achiel. En mogweni? En mogwe tiel achiel kodhi godo. Ogunde no riembo the Kenya Kwanza. To ODM bende piny mwalo ka. Machungo manie yie kende ni. To Sifuna ni yie. Sifuna man kende. Sifuna ni kende yie ka. To yier Sifuna yie ni obarore. Yie mobarore. Yie mobarore mar ODM. Sifuna dongi bath yie. To jogi gi bath machunga. Ineno machunga moro lware pi kanyo. Bathe moro to Sifuna ni kende yie makode ni. To bathe koni aneno buru mokwongo kanyo no. Aneno buru, aneno wanga. Jo. Yata jo ako na sisi. Aneno kanyo Sifuna nani? Youth leader ni kanyo mokwongo, then wanga. Then mano Junet. Junet ema nigi tunge ja. Junet ni migodo ni tunge. Ai katun mora Junet diga gitunge. Then Abdul Somad aneno kanyo ento tike nena. Then ng'ama ni bathe ni moko ng'eni en ng'a. Jariyo kae matemo manyo ni. Rabondo ni akeni en ng'ama nade nyakoro mgajwan ka thuolo mari mondo mi neno ento jariyo modongo waneno kanyo James waneno kanyo Oburu penjo ni umeona ngani? Umeona Jo. Pelgaje koro mgajwan wangiyo iteno ero mana par kod ang'wen gin barupe mabende nondik kama nini. Ibiro somonwa baruwa makawuono manondiki
dwe mar ariyo tarik 26 odiechieng' maket kod ma higa gana Today ariyo kod in achiel. history, Exactly. mano February 26th February 2001, wacho kama. Kabete MP Paul Muite, who spoke to Father John Kaisa 3 weeks before the Catholic priest's death, is questioned by Kenyan police and American FBI investigators. Mr. Muite recorded a statement on the fears the priest expressed to him before his body was found on the Nakuru-Naivasha Road on August 24th, 2000. He said he gave the investigators the names of powerful individuals whom Kaiser had said wanted him eliminated. Okay. Iga ka thuolo mar mondo misom report maket kod mano ite mar 14, ite mar 15 gin lendo motim koda kembe ma opogore opogore. Ite mar 16 bende nitiere lendo motim koda piny owacho National Assembly. Ka thuolo mar mondo misom ni to National Assembly olanda ang'o kanyo ite mar 16. Ite mar 10 aneno ko Oboke mabalang' ochakre kanyo. Gine weche mopogore opogore, gin weche mag somo. CBE Connect. Ite Oboke mabalang' no ite mar 6 Kiswahili kawuono penj man kanyo mar Kiswahili social studies. Oh, social studies nika. You know social studies? Correct. Ite mar bela kanyo Kiswahili pod mbele ko social studies. Ano picha mag nyithindo mopogore opogore. The people's got copies of the daily. Okay, fine. Ite ibo ko thuolo mari mondo som report maket kod mano. Ite mar 18. Wan kanyo gi wechego mag counties mopogore opogore. Report yango nang'o? Mokwongo kanyo ni we are ready. No, I'm on the wrong page, by the way. I skipped this. Okay, good. You can go. We are ready, says IEBC as agency oversees 4 by-election today. Today, nitiere 4 by-elections. Okay. Yes. Voters in 4 constituencies, 1 parliamentary seat, and 3 ward seats will head to the poll today in by-election that Independent Electoral Commission boundaries, whichever it is fully prepared for. IBC ikirane tayo by-elections. Nade timore kawuono. Timore Isiolo, Kakamega, Irenji. Timo mos nyakore mwajwan. Ka thuolo mari mondo mi hinon report maket kod mano igite mar 17. Kawuono midhi time nyaka by-election mar Mbeere North. Mbeere North. Idhi nuoye kendo. Prepare for a tough political battle. Sakaja warns rivals. Nairobi Senator Johnson Sakaja has declared he will fiercely defend his seat in 2027 election, warning contenders that he will not be a pushover. Kudhira nigu tawuo. Nyaka yud ka bangirora. Exactly. Ite noero mar 18 nyaka Mugajwang. Homa Bay County otimre nade kendo? Homa Bay County accused of disloyalty. The lawmakers triggered action that have since reshaped committee membership. On the evening of February 6, 2026, members of the Homa Bay County Assembly traveled to Kanyeper village in Karachuanyo sub-county for a meeting with Interior Principal Secretary Raymond Omolo. The gathering brought together representatives from Homa Bay, Kisumu and Nairobi City, and according to participants, turned political. The meeting turned political. Exactly. Some report but ket kod mano ite mara par collaborano tipo kanyo mar jagoro mingiro tend mara takwe migosi reini kanyo. Center rejects governors 534 billion county allocation demand. Yes, governors no such a demand kanyo gilwa na medigi pesa mane ikomenda mara 2026-2027. Mano binya somo ite no ero mara par kodaboro report moni koda migosi Omulo Collins Yes. Ite mabalang ke kanyo ko thuolo mari mondo minon ite mar 20 koda achiel wan kanyo gi weche gomotimore pinje maoko. Mano kanyo ka Trump address offers little hint of change in cause. Mano ni kanyo. Senegal MP wants a tougher LGBT law, doubling prison terms. Senegal Prime Minister Osman Sonko has introduced legislation that could double the maximum penalty for same-sex relations. 10 years in prison. Senegal koro olose. Aniga LGBTQ. LGBT ni kusutini nen Q. Kusukiwe molauka.
Kiwe magiweyo kaeri and same sex relationships. Okay. Tena LGBTQ. Lusaka, Zambia. Report ndikanya kuko Lusaka, Zambia. Zambia on Tuesday declared an outbreak of poliovirus in accordance with the international health regulations. Charter. Harare, Zimbabwe. What Harare, happened? Zimbabwe. Zimbabwe has pulled out of talks on $367 million bilateral health agreement with the United States due to concerns. Exactly. Ite mara prario kodario lendo mopogore kanyo mago dongruok kabano kan pinchi kanyo the development round table ka thulo mari mondo misom ite mar prario kodadek weche gweko mago ala ntiere kanyo angati mere weche mago ala. The egg prices climbed 20% on high feed cost demand. Traders in Nairobi report retail prices between 450 and 604 a crate. I bet tonkoro dwa medore. Ngano kaero ton ko jam to. Hey, tomaero. No, I just do boil by the way. I can't go like 3 days without eating a mayai. Why? Nitakula tu hata kama ni kamoja mochial. Why? Without nyanya. Any reason? I don't know. I don't have a reason, but sometimes I just crave for a mayai. You should not. Mochial. No, but you can still do it because you don't have weight. But me, I'm advised to do boiled, not fried. Majorly nyakano boiled egg. Because boiled egg, then ndoma. Doma. That's what I do by the way for breakfast. Yeah, with chai. Then I always avoid chai marchak. Yeah, I do coffee. You only do coffee? Yes. I do. I was advised to avoid chai marchak. So mostly I'm agent to just, this Nescafe thing and stuff like that. Yeah, you have to maintain your weight, man. Yes. I don't want to have gimana timore la jani wa kanoti ero cardia arrest. And by the way, it's good to have healthy what? Eat healthy. Eat healthy. Mind how you eat. Yeah, mind how you eat. You don't just long time ago I used to love French fries. You know French fries? And Coca-Cola or a drink. But nowadays I also don't do sodas. Sodas, yeah? Yeah. So if you want to be like her, don't do sodas. Itema prario kwa dek nyako mongojong. Weche geko mago ala. Kusoso mo mago ala. Sasa mokanyo manachiel. The prices of eggs madbedo. Ai mano kelo ba. Yes. Mochila no kanyo. Tong mangeny wuok piny libamba. Ma TZ, ma UG. Ma Uganda. Actually, do you know that the ntiere pogruok between tong ma Uganda gi tong ma Kenya? What's the difference? Gweno konyolo gi koso? Gweno nyuologi, but I don't know what they do to tong ma Uganda. Is sweet or bad? It's not good. I don't know how to say this, but tong ma Uganda, joma ng'iewo ga tong kata joma uso tong to ng'eyo. Can attest to that. Bro nyisi ba the way gibiro kaka gichwe kendo gipugno. But compared to tong ma pacho ka, I prefer tong ma pacho. But I'm told your boss is also in charge over there. Your national boss. Yes. I'm just need to get more con. Jaus gweno chiel kende. Ngi jaus gweno. Jaus gweno japur. Japur malo gweno chiel mano chako gi gweno adi. Gi gweno chiel. So ani en gi gweno alufu plus. Plus tong. Yeah, you need tonge moko ni UG. But Uganda people are good people. Did you know that? Yeah, Uganda people are good very people. Humble. Yeah, very, very humble. They are good people. Leave alone even their women. I know the culture of their women. But Uganda is mabeyo naturally. Gilo sipo moko mawacho Swahili. Uganda people are good people. Bokolungo nyingi but giloyo gi. Then I think the link between us and our friend from this other side. No chakoreka nesiaso bedo very much heated. Exactly. But Uganda challenge Kenya. Kenya wan maber. Yes. Relationship ber. Wacha nikichopo Busia tisechopo Uganda. Uganda are good people, I know. Itemar prayo kod ngwen. Wan kanyo gi stock exchange. Kaka omenda lokre nyako Mongojong. Yes. Nairobi kod pinye maoko kanyo KCB, NCBA,
Stanbic, Prime Bank, nitie kaka dola ringo kanyo kod Mogajwang. An gi dola, I don't know if that's called dollar. An gi pesa mar Qatar. It's called what? Qatar currency. I'm not sure. Yeah, I have 100 of it. 100. It's like 100. And then karatas mar 100, no? But I'm told if I do it in Kenya, it's around 4,000. What are you waiting for? Imagine you know time maybe go exchange a bank kayo tama. The change pesa. And note na I think an kode bag na kachanga tag nigo. Ang na nene. Ka wele, kuna mi de wele. Anya kano nigo. Chingu yiko de wele timanya. I don't kaniza wele chon. Masiti yoko. Tema prayo koda beach ne kono Mogajwang gilendo pogore magoala to tulu mali mono mi so mi tema prayo koda uchela gaja meli kod kwano. Ni kanyo. Prayo gabirio lendo tindo. O ilima tino land kanyo kono Mogajwang. Pinya ka bakite mar prayo gaboro. Ya mama goro la gobindo chakre kanyo. Kata ni machibini. Jadolo vitu ngimane kono jadolo. Anyaga kia ye. Jadolo. Reverend Father Anthony Peter Mutanga. The cottage leaves to Marsh Funeral Home in Nairobi 5th March 26 for a night vigil. Home burial takes place in Kowor Village, Kokoth Kateng, West Karachwany, Homa Bay County. Bring Raymond Moloka. Then Fiona Atieno Memo Bentia Kanyo. The cottage leaves Umash Funeral Home in Nairobi on Thursday 5th. Lambwe, Wingwalo. Bormona will take place on Friday. Hey, yawa. Lambwe mwalo penyika. You see, Obon getting that onge. Naratinde be. I'm spoiling. Naratindi loso. Nuka para the Lambwe. Hey, I better go on air. Para the Lambwe. Weche mag tuke olakanyo nyaka ite mar 30 nyaka Mogajwang. Gitonga ends KDF long wait for Kenya Open shoot title. Title. Nitie piem mar chwado bonde kusama yao. Kenya Open based defending champion Chief Inspector Otundo finished third. Negi piem chwado lisasi. Yes. Inya somo ite market call mano ite mar Pradek which mabe tugo. I need to join this. So, mana jamani discipline forces. Mimi jamani discipline forces mu yene gitu wetu bwana. Okay, mana ne go puonja. Ma ko yaone jite ni koro matugo ma yawa ni kidwaro ti register ti donjo ti tugo. Nyalo ketho. Oya ni rach. Manchester United said yesterday it turned profit in the second quarter as its cost-cutting measures began to bear fruit. Which Maktuke Manchester United plan wins, profit says official. Ite mar Pradek Kodachal. Nachoka ne Kipchirchir looks to recapture title. Magongwe Victor Kipchirchir wana koketa pichane kanyo. Mana Eldoret City Marathon. Yes. Eldoret City Marathon dibedo kendo this year. Okay. Hapa ni nayo watakanyo ni koro. Wachan mondo wabodhi. Luadhi mako title no kendo. Chani ene mano yumbo the last time. Exactly. Ite no ero mano mar ite Mogiken kanyo Olympian and Diego turns pro. That's profession. Big leap. Yes. Ebro somo report moket kod mano ite no ero Mogik nyako Mogajwang. Ongele. Bedana no ka nyidende ni ga dhung kanyo mi adhongwe ko be nyaka otolo mari mondo mi no nonge maro mabalanga ta modo nkanya kod Mogajwang ka otolo mari mondo mi no Oboke no ero mano ma Daily Nation gikanye mwaka ugo yoyo mokwongo no ni mar Oboke bange wadugo kod Oboke no ero mano mar Standard ilunga Justice Adoyo kachil kod kan Brenda Genyo awud seme anyar suba ero kamana wasi anditi kama pesa ninde exactly wakao wamudu kimachoko dogo nyako Mogajwang. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 ma midhiambo
nyaka saa 11 ma midhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo Cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho,
warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde, ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man.
Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak,
for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, tear. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo honya kwaro mugajwang' dareki kosekalo kanyo 31 bang' saa adi saa 1 okinyi market kod mani. Good morning. Kamoro moro maintia geno ni samoro yudo kiamsha kinywa. Wajua kiamsha kinywa mwanangu? Kabisa. What is that? Tutakuwa ni na Kiswahili mama. Ija umabe. Wewe ni inyange wanga. Kiamsha kinywa ngene samoro yudo gimoro kanya kod mugajwang' iole dandi kanyo. Demos breakfast. Hii krimo do meichop pacho, ichope tich. Sorry, ina ngiyo ga evening drive. By the way nitie ga jomoko just as. Yes. Ma chamoga ugali in the morning. Koka giwogi ditide no, that I would sleep by the way. I would sleep. Chama kuon gupi. I would sleep. Still breakfast. Still breakfast. It's called kiamsha kinywa. Whatever opens your mouth for the start of the day. Yes, that's kiamsha kinywa. The breakfast. Because it doesn't matter what it is. Whatever you eat. But you see, Africa we don't do breakfast. We do shoddy food. Kabisa. Tulungo nyoka gira buoni breakfast. And eat. No, you know breakfast? Continental. You have kebab. You have no, leave alone chapati. Somebody told me in your breakfast kapodi mando chai gimandas gi chapati. That's not breakfast. Man is not a breakfast. No. Career in Africa we don't take breakfast. I want to one day find time with Space Master Ivan Sangaga and we'll tell you. Ankare pokamado breakfast. What a breakfast in is. My life pokamado breakfast. Continental breakfast. English breakfast. When you pokamado breakfast. Full breakfast. Pokamado breakfast. Poki the hotel then ongisi ni idwaro full or breakfast ya Mwafrika. Ni breakfast ya Mwafrika. Chai gimandas. Ero. Ginyoyo. Ginyoyo. Yes. Ginyuka. If they go too much, they go to the supermarket and they buy sausage. Bread. If I take him at the shagim kati, that's not breakfast. That is not breakfast. Poki chopo. Timatek. Work hard. Sleeve up. I want to work hard. Toil. Mondaonje breakfast in my life. Those who do good breakfast doesn't take lunch. It's only breakfast then? It's heavy. Then they take It's dinner. heavy. It's heavy. So a good lifestyle, you should do breakfast, good breakfast, good lunch. Lunch chamo around sab ouchel. Yes. Breakfast, imado sa chel. Okinyi. In the morning. Then lunch, sauchel. Pwede mo chamo sa bolo so chikot. Udendo umi nyaka nyingni later ngo. Late lunch. Late lunch. Then ibedo ge 4 o'clock tea. You ever had 4 o'clock tea? I remember after breakfast unapoka ina snacks. Yes, kabites. Mostly fruits. Do some fruits, do some apple, some
Edu nade. Kanya to maembe mano bachamo fruits katikati kana. Yes. No. Yes, it is. Mapera. No. Where give more Oma Bay. High Oma Bay, one that town. Then 4 o'clock tea. Then Koromosa. Aparo diambo 4 o'clock tea. Yes. Sa Palgario. Ichamo gimilongo ni dinner. Then sa dek ichamo supper. How many meals? I know it will confuse you. How many meals? Instead of injokanga to luongi for evening meal, major league luongi ni alungo ngane for dinner. Yeah. Because it chames from 5 nyaka sa 6. Yes, I know. Then Africans of chamga dinner. One wachamo supper. Kech ngeny Africans home ichiemo sa dek kadhi mbele. Sadek montien. Exactly. Rural. Yeah, that's why I use the word ngeny. Samia news dinyi meko kajichiemo. Itedo mama koka wa wira wa wala. Chiro kenegi ya sari madima. Exactly. Ngato bola ogima mogo no puka. You know we will warenda. Then they have on Thursday, by the way. TBT. Yeah. Throwback Thursday. Moaguela. Mochodo. That's why we were calling it in Semekombewa. Yes. You know Mochodo? Moalenya. No chodo. Leave alone alenya. Moalenya pokorege mochodo. Exactly. Mochodo. So, mokimbo. That you know when I say kimbo. Moachoda. Ochodo. Nungi chode. Moachoda. Yes. Ochodo. So, in Seme, we used to buy it at 3 bob. 5 bob, 10 bob. For luregi andonga mari. Into ejwala kama. Yes. To minwa no seora omena. Mar 10 bob. Hey, to pinne ber ndalo go maladeni. Omena masle na par. Ingine ma se apara nango. Whatever you are calling not gorogoro, the small one of gorogoro. Kimbo. The small one, yes. Man was 10 bob. Only 10 bob. Yes. Nyanya was just 2 bob. Then with the wange. Msoni kai ningi 50 bob. You have a good budget. Good budget. Exactly. Karo kai ningi 200. Ay. 200 out. You can take people out. And then life was so good. I remember that time when adi liedo for the first time. Ngigo mi liedo gas tele mali logo ni in because me no nya game nya sa ke tinyi kamo. Kue. Chingu moro na di liedo ta lielo box. Ndoko the outcome. Talielo box. Kaselelo box. Tadonje. I had my friends, a pool of my friends, Koro again homes gate there's no problem. So dala problem nitie. Koro still together wa all kaka I'm very much confident. Ngate tonje. Okay, kaka uno mama wadhi biromo kodhi ngena sebedo maduong. Then they know ni minwager. Koro gichope gedwa gike before we get to the gate, Koro kichope gate mama onena tawinjo mako wacho ni hey okangi gana dak gijater. Box mar jater? Ane gate tawinjo mako ogodoge piny. Okangi gana dak gara gijater. Nyathi nochako tero karango. Kapodi pane berberi. Karami otonga lale olka. To jakutong. By the way, nitiere lifestyle moko da kitigedo moko ma ka ng'ato lielo kata mana sani to the moment people get judgmental. Kata mana yani you just judge that person. Okay, like the Ras guys. Okay, I believe ni ng'ano nyabedo koro kaling ni wach mutieko go ma dog apo ka dog angane kumodonje gima wango cham karimi ga dose mondo donjini mondo ingeni weche ok ber. To luonga ni adangiso nickname na to wana yamo nickname na fani man luongo dala wacha ko sabe mano wacha na kenda nyanya koro olunga gi nickname na no to wacha ni ngamolieli ta wacha ngamoliela dogi olos digino maber nyaka til kawuono apiedho wiya pieth chako yawa Happy bite nyakoro mga joang Thursday, throwback Thursday. Yes. Inango mi paro mane samoro minu nyaginera
no timoni masamoro weri gi mina nditigiri ngene nyithindo ma digital Nyithindo ma nyasani. nyathi madam nyathi masani chamo bacon Nyithindo matinde madongo. madho nyuka gi omuogo makech. Omuogo makech. Nyuka be nyuko chuti. You know chuti, you people are bacon kids, you know chuti. Anyway, anadongo gidayo. Koro adongo ka beta chamo chiemo manyachon. No, but they cannot be nyachon as what I was taking. Mine was added with poverty. Nyacha chiemo manyachon to yudo. Titi chame nikech oyudore. But ours, you didn't have. So we were growing bendo chuti. You know bendo chuti? Yes, bendo chuti. The red one. The very red one. Because only which. So bendo chuti ni nwarego. Kiyude gi skuma. Oh, thi. Winjo kama mama jake wacho kan lelo tok thi. Wan koro gwasiwa. Bel no e gima chiek. Badhe jo gwasi pro bel mang'eny. But I know they are doing the modern bell. Moro mabet white white ni. Kae to ichake riwe go muogo. Koro bedo light, koro bedo maber chamo. Bendo chuti cha kata jo Kenya breweries okaw. Kecho kecha ahinya. Ok los kode kongo. Kenya breweries tiyo gi ma white miwacho. Benen pod entiere bel no. Nitie joma pod pidhe. Yes. Gwenge moko kaka Sembo, Wioma. Pod pidhe. Kuonde sia kuonde gi pod entie. Bendo chuti. Wanawe sani ka yudo gimoro ma nyadhigo kamoro makora atolo kuma maber. Ani wajam nyathi maber wajam. Nyakoro mga jongwe wang'i Oboke ni eri mano ma standard. Waparo mano kama nini kata TBT mago bende notimre e ndalogo eko machon. Ok ang'e ni paro ni tang'o mane otimre ni e ndalogo eko machon. Weri gi Brenda Gede gin watoto. Brenda, ite mokwongo mar standard. Wachona kanyo ni RSF passport shame. A diplomatic storm is brewing after the US sanctioned Al Ghani Hamdan Daglo Musa, younger brother of RSF commander Mohammed Hamdan Dagalo, for alleged genocide, weapons procurement, and financing a paramilitary operation in Sudan. Shockingly, US records show he holds a Kenyan passport, raising questions about how a warlord secured the official document. The revelation threatens to intensify scrutiny over Kenya's past engagement with RSF. Ntie picha kanyo mar President William Ruto kod RSF General Mohammed Hamad Dagalo at State House Nairobi. Nyakoro mojong en ni ng'at mokwede pinygi ma inene kaka jalweny matoklo Kenya ka tirwake. Kendo miye nyaka passport ma passport number ne AK1586127. Mano passport number. Nyakoro mojong en wach ni Roma kane piny Kenya ni koso kanya kuma jasugo yude gine. Ite mar ariyo nyakoro mojong little to show despite governors spending 4.67 trillion since 2013. Governors onge giminyane nyaka devolution chakre gisetiyo kod 4.67 trillion. An katimia mana achiel taromo timo gik modhuro. Exactly. Parliamentary think tank note that poverty level rises as counties spend more. And even right now, Public board or public wants PBO wants counties compelled to spend a minimum of their budget as key sectors. Report kotende koda kaka counties bedo katiyo kod omenda magagaoi kata kamano onge ber moro ma japiny neno ibro somo e ite mar ariyo. Ite mar ariyo kanyo IBC explains why former CEO had to be pushed out. Read for them. The exit of former Independent Electoral Boundaries Commission IBC Chief Executive Officer Majan Hussein Majan was necessary for the commission to avoid lawsuits which could set back preparation for the elections. According to the IBC Vice Chairperson Fahima Arafat, the opposition's reservations on Majan's ability to oversee another general election also caused his exit. Health MP seek to end a dispute on who controls KMTC. The National Assembly Committee on Health has called on urgent legal reforms
proper funding alignment to end a long-running dispute in Kenya Medical Training College KMTCs. You remember, ni ten migawo mar thieth koda ten migawo mar somo osebedo ka yware wi joma monego bed ni telo ne KMTCs. Exactly. Inyalo yudo thuolo mar mondo mi som ite mar adek. Father wins a right to child's name in landmark ruling. Iwacho kanyo ni court rules mother cannot decide child's name. Father's rights protected legally. Stepfather ordered to provide daily care and financial upkeep for the child. Now this is serious. Stepfather. Who is a stepfather? A stepfather is now the person who is married to the mother. Oh, good. Now married to the mother, but Not the biological. biological. So is like if I marry you with your child. Yes. So you become the stepfather to my child. But me, I need to be a father, not a stepmom. Now here's the problem. Court koro rule ni nying nyathino nego beni bear nying mar the father. The other father, the original father. The biological. The biological father. Yes. What do you think? I think the court is not fair here. Maybe okay, fine. Depending on the jog you said that Maromona how is the person. Leave alone that Maromona. Ka you are in a violent marriage. He says andikuro ma dakotami tayudi taeri kaka intie ma anyuandi gi jo football club gi gote. Yes. Then mami era madier without baguzi amana ngeni gima women dwaroga. Nikikawa kiera die kiera gi nyithinda gi anditi to kawa kaka gimizika te yapi madam moyo ni kiera kaka antie ni nywanda gosi kate. Honestly I gosi kite then akawi kata gi junior ni gi John ni to more agree more dark more wed nyaka. What's wrong with that? Me having the kid having my name. We are now legally married. Yes, I think okay. The court dwaroga ni you adopt the child. You adopt the child. You go through the process of adoption. Okay. And you know if you want to adopt the child, if the biological father is still alive, nyakobedi involved. You cannot just adopt a child manja nyuol ne pod ngima ka janyuol no kuyi. Nyaka court prove ni janyuol no is no longer part of nyathino kabisa. So anyalo mi benefit of doubt nikech samoro wuon ga mano tiyo matek kani imanye. Ite mar adek nyakol monga jwang. En mana weche go eko chaos as students protest transfer of Aero. Wach kiba bini nyene social media ne nyoro. Students at St. Mary's Kibabi National School in Bungoma yesterday staged protest over the transfer of their principal, Nicodemus Ogeto, demanding his unconditional reinstatement. The agitated learners called on the Teacher Service Commission, TSC, to reverse the transfer of the chief principal to Rio Kindo Boys in Kisi. Not Rio Kindo. Not Rio Kindo Boys. Nyithindo go ne ywak ni japuonj no nyaka ne donj kanyo. Yes. Weche osebedo maber. Japuonj osebedo kadhi kodgi maber ne koro mondo jwang. Koro gidwaro ni japuonj gi oduoknegi. Mondo oduoknegi. An gima ne lit na nyithindo go no ninde kibanda. Nyithindo go no ne gi protest gotieno. They were not accepted back in the school. Yes. Koro ne gibedo oko and remember police be kano biro ne baya tear gas at kids anywhere. I thought kids are harmless. What do you think? Imagine. By the way, they were harmless because I think the police kuluonga ni mondo mio dio kwenye riots machalo kamagi. Mbona ni they are not our ribu vitu wanafanya nini? Tear gas okoni go biniti yoga tia kumjite. Correct. You must know someone to joma asthmatic. Exactly. Kichwa de Kenya thima ni asthmatic kanya. They say inhale tear gas now. So you do kamoro kata mati. No, I cover my manos. So that I should be asking you. Once in my life, and I swear next mandamano. You won't go cover? Yes, you won't see me. I'll be that's here. Why I'll be here in the studio. That's why there is how we cover. We know that's how we cover. I know. I went there once and I'm telling you. And we follow the police. I swear I will not repeat that. The family agony as King's body detained in morgue over bill.
A family in Masiku, Bungoma County is unable to bury their son, William Muchika, whose body is being held at hospital in Mombasa due to an outstanding bill. 700,000. Hey. Mombasa, yeah. Manupo get transfer body from Mombasa to Bungoma. Wageno ne gibeyo kwa nkanya nyakora Magajong. Ite marangwen. Ite marangwen, mawane koro giwacha, mara... Osiepicha. RSF, rebel. Leaders found with Kenyan passport. Yes. Somlipot makabana ite marangwen. Tipo mar Sudan Rapid Support Force Commander General Muhammad Hamad Dalgo. Ntiere kanya kwa Magajong. Ite no Mara Beach, and United Opposition vows to block the sale of government entities. Leaders say selling of Safaricom shares threatens taxpayers and Kenyans' economic birthright. Leaders urge voter registration to prevent dictatorship, protect democratic governance. Mano Brosomo, Ite Mara Beach. And then I watch Mankanyo African. Watch Jofombo cha? Yes, watch Jofombo cha ni bate Ite Mara Beach kanyo. Kautulu mari mo misom kaka Jofombo yuwa kaka Edino negi parliamentary Ite Mara Uchel wachona mo? Parliamentary purge could alienate ODM from supporters. You know purge? Jomano gole kombe. Yes. Aneno kanyo tipo mar Mikosi Karoli. Karoli Omondi. Nja uribura madala koro. Awijo nilio tebere? Okay, nja uribura na. But in madala wa. Oh. But I didn't say. I know you're from Suba. Yes. You're from Suba? Anyar Suba. Oh, but you're not married in Suba. Yeah. So you mean, when you go home, who's your MP? Karoli Omondi. Exactly. Why do you deny your brother? I'm just saying, he's not now my MP. I currently is not my MP. Who's your MP? Story for another day. Story for another day. Homa Bay MCS ousted from committee after meeting Pezo Molo. Mano report mano wasomo. Ite nation mano onywando weche mag siasa. Yes. Ano tipo kanyo mal Kitutu Chache South MP Anthony Kibagendi jomano gole kombe kanyikolo Mugajwang. Yutolo mari mono misom report market call mano. Yes. Ite Marabirio Gachagwa's claims rattle South Rift leaders. In Bomet? In Bomet, former DP claimed Ruto and local leaders had abandoned the region. Area leaders accused Gachagua of trying to divide the Kalenjin community. Gachagua korodo njo Kalenjin kocha. Onja ogi marichi mokala. Ite mara boro kanyo. Police boss ODPP trade blame on why Hetmongers go scot-free. Jogo mama choga weche go komo ko winjore. Ang'o miyo nyaka one yo kan. Nyal kaune gi ondamo mar chik. Some report market kod mano ite mara dikanyo. Ite mara boro. Bungoma MCA probed over Xmas tree scandal. Umana wefwe. Orie papa. The Ethics and Anti-Corruption Commission has summoned 22 members of the County Assembly of Bungoma and senior assembly official for questioning over alleged misuse of public funds amounting to 6.5 million. The summons relates to investigation into allegation of corruption, fraud, and theft of funds through irregular impressed claims for a benchmark trip to Mbale, Uganda, and the controversial lighting of a Christmas tree at the governor's office. Hallelujah. Gichamo omenda ma okalo million a beach to Nairobi. The Christmas. Yeah, at the governor's office. Hey. Nairobi, new judge Kigen I Apex Court Manonya somo kanyo. Nairobi kendo court holds Ketrako appointments. Some report market mo mako wangwen jobungoma. Yes. Jobungoma chamo pes Christmas tree. MCS mok tin ne prayoko na reyo. Yan gidhi benchmarking ma fake. Missing witness about ex-police officers Rashid trial. Yes. Giotamlo diedo. Itemaro chiko. The senators praise Murkomen over police brutality. Yes. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen was yesterday put on the spot by senators over the rising incident of police brutality, including fatal shooting as well as violence by goons at a political event. MPs criticize PSB talk over missing sessions, leadership failures.
Basic Education Principal Secretary Julius Bitok has found himself under intense scrutiny on 2 occasions. MPs scrutinized him for skipping committee sitting and questioned his leadership style in the education sector. Some reports. Bitok sani already ne malich mokalo. Gin them tije gi kanyite mara par kod achiel gin lendo, ite mara par kod ariyo. Mano kanyo goro mar cartoon. Goro mar cartoon. Jalonye weche cartoon. Iwacho kanyo ni voter registration ni malo kanyo IBC. IBC yuagore malich mokalo. Jo officers mag IBC ninde e bench. Guogie makalo butgi. Tich onge. Voter registration. Okay. I understand cartoon ni. Voter registration. Jo Kenya dagi dhi read line mondo mi vote. To ka giwinjo ni anti HIV injection. To gipongo laini. Tetu wakawuno ni fani. Nena jo Kenya kako riedo. Timre malach gi jo Kenya manade. Mondo dio giyud anti HIV injection. To IBC to gitamore dhi register. Kafulo mari mondo mi non weche go kuma cartoon nyakod mogo jo ngite mara par kod dek. The question for the day. Should Sifuna vie for the presidency in 2027? Who is Sifuna? The same Edwin Sifuna. That I know. Sisi ndio Sifuna. Omona wewe. Wewe ndio Sifuna. Omona ingo. Mimi Sifuna. Anono kanyo ka corruption kao Kenya tieko piny kanyo. Yes. Goro mar cartoon wontie kanyo ite mara par kod ang'wen. Ma corruption muko wudi. Mana kaka timre Bungoma cha. Lich. Ite mana par kod abich nitie weche mopogore kanyo mag ngima kaka jo Africa odak, nitie kanyo ite mana par kod auchiel. Ite mana par kod auchiel, MPs accuse principals of abusing return placement for capitation. Mae wach makoro skunde kawa nyithindo nyaka kwan moko winjore. Members of the National Assembly have raised a red flag over an emerging crisis in some senior secondary school due to the over-enrollment. Vikao mang'eny ahinya. Nyocha giwacho no aninye mane form 1 ok donji. Negi miss admitting kids. Kabisa. Gi replace. Nyaka gini. Weche motimre counties wa piny kanyo Bungoma nitie kendo by the way. What's happening with Bungoma? 8 billion fake goods says in 15 years. In Meru? In Meru, Mira to get escort to Somalia. Yawa. Kendo. Deputy President wacho nang? Deputy President Kithure Kindiki has said transporters of Mira to Somalia will be given armed security. So Mira idwa gol Meru kitero Somalia. Anda ritakwe. Kendo dhi mingi ritakwe maber. Kisumu. Drones help rice farmers tame birds. Amanta yego. The county government is using drone to keep off quail birds. Quail birds. Aluru nyamoro ma chamo ga nini sana. Sigana ndiko da jafombo Olivia. Yeah. Olivia Odhiambo. Meru Kenha explain Nithi Bridge redesign. Nithi Bridge yani bridge moro mosebiro katimo ga. It has another name. And apart from that Nithi, man, just subdivision. It has a full name by the way. Kauthulo mari mono misom ite mara par koda biro lendo pogore ntiere kanyo ite mara par koda aboro ilendo go ochwalre kanyo. County government of Kilifi timo lendo kanyo. Elgeyo Marakwet timo lendo kanyo. Ite mara par koda ochiko gin Oboke mabalang' manyiso weche mag ohala. Agaja Meli kod stock exchange. Manyiso kanyo ni kaka omenda ringo. Nitie kanyo weche mag ohala nitie kanyo. Ite ma pre koda de county government of Siaya timo lendo Kauthulo mari mondo minon weche mag pinje maoko. Nigerian paid Boko Haram ransom for kidnapped people sources. Pinyo wacho chulo jomaundu pesa. No, they're in a game with them. Mano kunyal tieko because still you're not promoting it. Exactly, you are not promoting it. You don't negotiate with criminals. You don't never negotiate with criminals. Yeah. Somo mano ite mara prekoda ngwen. Ite prekoda bich lendo mag ute fwambo. Agaja Meli kod kwano ite mar prekoda uchel. Ite mar prekoda biro real estate kanyo weche magudi, weche magedo, weche mangima. Ya kanyo. Laka na kite no roma mbele. Ite real life. Laka real estate. Ite mar prekoda dek nyamin. Pradega dek Pradega rio. Gina na public notice lendo mathindo ni kanyo kod Mugajuan Kauthulo mari mondo mi rangi. Laka nyaka ite mar Pradega ngwen.
nyaka 30 kod 5. Kite mar 30 kod 5 auchiel. Selling akanyo kanyo. Iseneno mamalo ni oromo kodi? Neno maredo no. Maredo nyadundo koda maber. Ndio manyadundo wedo mana matindo. Okay. Adingina dwaro mapiny mogik. Mapiny mogik ni te. Ma kikala godo. Okinena dongo. Shimiwa mwenyewe. Ita 38 with a new ride, Azeli now heads for the Jaguala in Safari Rally. Iwacho ga weche tuke moko mabiro. Mago weche man tuke. Tusker bag victory at the right time. Tusker yudo loche. And then mbele kanyo gin tuke mopogore opogore. Ite mogik. Bodo claimed to have their Champions League future in their hands. FIFA boss reassured about World Cup in Mexico. Kautolo mari wakauno kane Oboke kanting onde kompera magoje ndena man kata nyiwa moko ma kinyo tiende. Supogre kangone. Ngeso uche. Tiende nyalo nyisi otherwise. Sari wange nyakor mwajwan kanyo be waka ogo yweyo mar adek weche giki mag Oboke nyakor mwajwan ngeni wantie koda welo moda twago kinyiri makawuono wang'io chal mar piny Kenya. Brenda kaka weche sibedo kadhi buche mopogore opogore meno sibedo kibago ayena mondo mi kain kiwach ang'o ma dikon jo kanyana awach madawache ni medwana kete kala TV Thursday Brenda wuona gi ng'ato teri kamoro madhe kata nyuka moro mobagi idwa tera maraj okidwa nyuka bagi Friday emiti madhe nyuka bagi kasema kazi kama Kenya za miro ojende wacho ni better what is your best mapema mapema ndio best Odongo wuoda Sembo jangoma wacho ni antie kodu kenda winjo yo makare antie god bondo kae iluonga ni Odongo wuoda Sembo jabondo. Good morning Justus and Brenda nyis jowa mondo gibe gitang e kinde ma koth dwa chwe mang'eny ne. Jo Kabonyo Kanyagwal jo Wahambla Homa Bay County kod kuonde mamoko. Ni Wahambla yudore Homa Bay. No ni wa? Pronounce it Wahambla. You people are humbling yourself. You know my brother called Elido Wallo. Yes. The other day he said the next president of Kenya is going to buy. So they buy. Whoever is going to buy. So senior, one of the my friend, one of the anchors, one of the channels in country here. No wacho ni it's called Jeff Koinange by the way. Jeff nicho wacho ni Owallo is wallowing. So that is the first time I got to know that's a good English. Owallo is wallowing. And I told you the other day another good English. You remember it? If you want to have an intimate talk with somebody, you're going to have a tete. Yes. Very soon. Ano ka kizungu na didi maber. Be proof. Mana kuwuok semeka. Kaka. Kanya kono mga juang emo wakago break kendo wakago yonieri makende nyakoro mga juang we wamoth pi machok waduogo wabede twak makende kod wendwa wang'eyo ni to chal mar piny Kenya dhi nade. Iluonga ni Justus Adoya wuod Seme kaachiel koda kan Brenda Genyo anyar Suba. Kindalo duto wacho ni Kala TV machiegni pacho ma e odwa.